Koro jogo mang'iyo kaka mafuta donjo ka e Kenya kaka kikano, kaka iuso, jo EPRA gi jogo aparo ni biro winjo ka giloso wuok tich. Nyaka wang' ng'i kaka gi stabilize, kata kaka gibiro neno kaka wadhi mbele week mabiro kata dwe mabiro, ka ging'iyo kaka gik moko dhi Iran. Koro mano ikruok achiel ma nyaka gitim. Kendo aparo ni onego bed ni kaka ne gisebedo ka gifuatilia news ma kuno, mano onego bed ni gima gisetimo sani ma gibiro wachonwa wuok tich. Nitiere jok matimo export madhi kuonde oko. Koro ministry mar trade be nyaka wuog oko ma mi ji information, yang ne ji ni kanye ma ok inyal dhi, ang'o ma ok inyal timo sani. Nikech kaka piny mar Iran no wach ni sani koro sirkal tiyo 50%, bengi tiyo mana matin, department mang'eny molor. Koro jok manigo ohala kata jok manitimo gik mausiana gi kuonde aila go, nyaka sirkal ng'i kaka miyo gi information kata yango negi kaka nyaka gidhi. Nitiere jowa mang'eny matiyo, jowa modak e pinje ma Middle East, jok modak Qatar, Bahrain, jok modak Dubai, jok modak pinje go te, Pakistan, Afghanistan. Nyaka sirkal sani wang' yangno maber ni ang'o ma gitimo ma protect jogo, mang'iyo kaka irito jogo, mang'iyo mpango kaka jogo nyalo duogo ka mapiyo ka gik moko odhi marach. Koro mano be aneno ka sirkal nyaka wach ni ang'o ma gipango. Ber ka winjo ka neno ka PS Korir ne wacho ni mano gima ging'iyo ma wa expect ni wuok tich kata kiny gibiro wacho ne ji kaka itimo. Ahinya seche go ang'eyo ni jo National Security Agency kata jo National Security Council biro advise president gi ministries ma ohusiana gi weche ma pinje maoko, ma ohusiana gi weche mag timo biashara kaka gitim. Koro abiro weyo negi kaka gineno ikruok sana to wan waneno ni week mabiro ni nyaka ging'i those immediate things kata gik ma nyaka gitim sani mondo kik kaka bei mar mo kik dhi maleny kata kik fluctuate mabiro chando jok matimo ohala, to gi make sure bende ni jowa man oko obed protected, ma kik wawinj kaka wasewinjo ga tulo moko seche moko ma ji kuonde moko jomoko odine kuonde moko ma gikia kaka gitim. Erokamano ahinya Nyakaramogi, erokamano ahinya thuolo mane wan go romo kamano. Ang'eyo ni en mbaka ma pod wabiro medo goyo kaka sa sudo kod kalweny makamano dhiyo nyime. Erokamano kuom kawo thuolo mari mar bedo kodwa e chenro Nyakaramogi. Mano ni wendo na Okwaro Kenneth ma bende ne lero ni